Roma Chierno. Iluonga ni Beatrice Amondi Odhiambo. To VOJ adwa ni wang'ie comparison matin kinde mane Kibaki en president. Kwang'iyo udi mane nigi stima e gweng'gi kocha ne en atamalo 19.2. Nyanza ka ne en 5.1%. Child vaccination aside margi kocha in central it was 79%. Nyanza ka ne en 38%. Under 5 mortality, korgi kocha sayudo ka nyithindo 54 out of 1,000 netho, but Nyanza ka ne 206 out of 1,000. Mano child under 5 mortality rate. Kawuono kwang'iyo gigi kaka en, electricity access Nyanza ka osechikre nyaka atamalo 53. Child vaccination ochikore nyaka atamalo 80. So gima dwana wach VOJ ni kwago mbaka kako oganda Luo, our strongest economic pillar en nam ma wan godo ni. To se gombak namni ni konyowa to konyowa. Ada wuoyo kaka ja Kisumu County. Nyocha president obiro geronwa Sat Beach ka. Ng'ato maya oko mok tim wan rech ok nyaneno gima Sat Beach no konyo godo. Tiyudo ka 30.9 billion% of our GDP namni ndiye magolo. To sirikende mokalo gi poko bedo very intentional kodwa kaka oganda because mae gima wa depend on mondo gikonywa. Waneno ka president ogero ma Homa Bay paya gi chiro dhi maber. Adwa na ket jowa ler gimomiyo paya migero gi beaches migero nwa gieki kula miketo ne jo rech gieki gin very important. Nikech VOJ seche ma janam kata jaus rech obedo gi rech mang'eny kaito ok oyudo customer ka ang' chopo godhiambo rech manonego bed no uso 200 iyudo ko uso 50 nikech kumonyalo kane rech ni endi onge. So kama ni nyalo kony godo jowa kaka president osebedo intentional kodwa ka konyowa wan mano wagoni erokamano. Okay. Tadwa nataka wach ni an kang'iyo kaka President William Ruto setiyo anyalo miye 80 and over %. Mano is the reality maneno ka kaka jaluo maya Kisumu County ka. Nyocha ka nyoro ne wan gi jatelo ma Jothroka. Onyiso wa kendo keto wa elela ni President William Ruto nyocho miyo gi million 500 mondo giger godo cancer center mabende gisetieko gedo gidwa launch very soon. Mano is a progress ne jowa makaluo ka. So a lot of things ma President William Ruto setimo no atadwa na wachi categorically Kitieko. Katieko VOJ. Wang'e gima otas wacho. Wang'e gima constitution marwa wacho. Kendo wabro wacho ni mago gik ma sirikal onego bed ni timonwa. To kosebed kitimonwa kinde machien ka. The simple thing en niya, resources ipogo kalure gi power kumanitie. So it is very imperative ne jowa ni wane kuma sirikal nitie mondo wambe wayud patwa kaka joluo. Otherwise President William Ruto setiyo kodwa maber up to now. Kinyisa na rete anyalo miye 85% on the good work mosetimo. Okay, erokamano ya. Jomadongo wach kora kete e lwetu ka. Okay, be matine yo wach mar SHA gi sector mar